Ramogi TV, Migori. Jod bura ma Embakasi East Babu Owino wethuolo gi doho ma Milimani bang' jang'ad bura Bernardo Choi rem yudo neno moro motude gi ketho mar goyo bunde rawera moro ma ong'ere kaka DJ Evolve. Mabiro bang' DJ Evolve kinde mokalo golo neno mare nyim dohono kokalo yor mbui kama ne odagi ni en owuon ne oneno ka Babu chiele gi magina. Kuom thuolo mar higni adek, Babu Owino osebedo ka yware doho gi bura mane omuoch bang' masira mar hinyruok mane jachung golo Felix Orinda mong'ere kaka DJ Evolve noyudo. Gikone koro Babu Owino nyalo yweyo bang' doho wito oko bura mano matude gi tiyo marach gi bunde mare chielo DJ Evolve gi magina e kar tongona moro motesini Club B e kaunti ma Nairobi. Kane ochiwo neno mare nyim doho e kinde mokalo, DJ Evolve yande oyango ni onge gi ler ni Babu Owino emane ogoye gi bunde to ni mar ne opo mana ka en e nyamburko mar ambulance bang' yudo hinyruok e kinde mane en e kar tongona no. I can't really say because I was speaking 1 minute and the next I'm in a vehicle to hospital. I don't know what happened in between. Have you been coerced in any way? Forced? No. Doho ma Milimani koro lero ni onge neno mora mano matudo Babu Owino gi ketho mar tiyo marach gi magina kod mano manyiso ni ne omer e kinde man masira no timore. DJ Evolve osebedo kantiere piny kendo yudo thieth kaluwore gi hinyruok marach manoyudo. Thieth ma osebedi ka ichulo gi Babu Owino kanyaka sani. Jod bura nowacho ni osechulo omenda maromo shillings milion 58.5 mag thieth kod bero manotimne, chulo ot ma odakie, dwache ma pile ka pile kod chulo jochiw thieth ma osebedo karite. Jod bura nowacho ni osebedo ka ochulo nengo thieth mar jagono mana kuom chuny ler kendo kaka jatelo ka bende osingo medo timo chudogo nyaka jagono changi kata obedo ni doho koro osewe thuolo. This judgment has gone the way the Almighty God wanted it to go. That is how God wanted it to go. And I want to say that the day that I will be victorious is the day that I will see DJ Evolve walk, stand by my side. And I want to assure DJ Evolve and members of the public that I will walk by DJ Evolve's side. I will always be there for him. And in fact, I'm planning to take him to India for further treatment. And I'm praying to the Almighty God to grant Felix both the physical and spiritual strength to heal Felix and to ensure that Felix walks in the near future. Jod bura no ma Embakasi East Babu Owino okochang mapio ne DJ Evolve. Lydia Okeyo, Ramogi TV.